Nikwa Ramogi wamor ni podukete mana Ramogi TV kaendi maendi odwa kama wasumore paro bendo wagoye mbaka to kuodhe piny waneno kuma piny ochiko mora inyalo donjo kodwa ka bara chiel med Ramogi TV an nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo no Ombija taya nyakwar guoko cha pesa koro bang'e aburo gomba ka gija od bura ma Kisumu County miluongo ni Rosa Boyu odo manyo kom mar Kisumu West lakini sani en jaod bura mamiyo ma Kisumu County yumi obro go kode mbaka en sani koro twak mar manyo jalup Raila Odinga gi jalup William Ruto kone nie ngiende jitego mbaka ni ngano monego be ni kuren jalup Raila wabro penja ni en ngama chal nade makoro gidwaro sani to Kalonzo bendo ko ni wach mar ni idwa doge no chalo mana kaka chaya wabro go kode mbaka wachno wadwono winj kaka pachi dhi mbele ari adeka auchiel nono kate wang buya Trevor Ombija kate Ramogi TV KE mane kaka inyalo yuda mondo wago mbaka kamano koro magi weche manyien ma wan go odhiambo maka wuono. Duol mochung'ne bad migawo mar doho puodho ni chuoga puti mabiro nono jayal bura Said Chitembwe mitudo gi weche mag mibadhi. Nyathina nonego beni donje skul kaka wuono to kalure gi hali mar uchumi biro kwa nafas mondo miya thuolo matin mondo adhi aikra maber korka bi akele. Jopuonjre manyocha timo penj mar KCPE ochako donjo skunde mag sekondari pacho kae. Negi make gigoyo opingo to garo chako wuothodhi. Then ndiga mano mako simu kani gocho to gikwayo milion achiel. Familia more county ma Migori ni jachiedh nade bang' lal mar dichuo ma jahigni 53 ma jatij county ma Migori nyaka sani ichich ni nyocho teke gi ji ma pok oyangi. Nikwa Ramogi warwako weche chenro marwa mar Oimore duol mar bad migawo mar doho JSC ondiko barua ne jatend piny Kenya mar dwaro mondo ochuoga put moro mabiro timo nonro matut ne jang'ad bura Said Juma Chitembwe kaluwore kod chind mibadhi mosebedo ka miene. Ogai mar doho Martha Koome okoni lipot mane ochiwnegi olero moko kuom mibadhi ma mieno jang'ad bura no. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Jang'ad bura Said Chitembwe oyudore kama tek kakoro weche moko mag mibadhi miene kendo duol mochung'ne bad migawo mar doho mano Judicial Service Commission dwaro ni medno ne gi aput makende. Higa mokalo gavana machon mar kaunti ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko ne otero bura e doho kano wacho ni Chitembwe ne okone ni bura mane oyie mondo gole kaka gavana ma Nairobi onego ket thenge nikech burano ni nitiere kod achune gi mibadhi. Bende JSC ne oneno mar timo nonro ne picha mag video mane luorore mbui mar oganda mane omako Chitembwe kago mbaka gi jomoko ewi bura mane rek dhi nyime e doho ataro mar chik. Yuak machielo ne otere doho kod Francis Wambua mane wacho ni jang'ad bura no osejuki kaloso ewi buche mane otere nyime kod joma moko ma ok ne onywandi e bura no kod weche mamoko mag mibadhi. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta koro kuom ndalo 14 biro golo wach ewi dwaro mar chuogo aput mar ji 7 mondo non jayal buche no. Chitembwe biro chulo saranus nyaka chieng' duol no tiek nonro makamano mondo ng'e ka iriembe tich koso duoke. Bende buche duto ma oyalo sani ibiro duokne jayal buche maduong' Lydia Achode. Kadipo ni duol no biro yude kod ketho, Chitembwe pod ni kod ratiro mar dok e doho mondo owinj wachne manyien. Simpros Okinda, Ramogi TV. Kwa dhimbele weche mag siasa ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga koro puoyo yo mar winjruok e kind duond buche maniere ruogno. Nowacho ni winjruok ilani mabiro neno ni duond buche go moro ka moro oyudo kombe yiero mabiro. Raila ne olosi romo mane obedo go gi jotelo moko mawuok Nyeri mabende osingo medo sire lwedo. Eriko Wenga nigi wachni maler. Odinga podi medo usore ni jodak mawuok e masawa mar Kenya kaka wuono norado gi oganda mawuok e kaunti ma Nyeri. Kae Odinga nofulo ber mar duond buche biro keto winjruok mar neno ni gisiro jachung' achiel mani buo Azimio. Areas where, for example, you have maybe in Kenya, you have Wiper candidate, you have ODM candidates, like we had here Kiambu team there yesterday. We've agreed that they will go for a campaign the first 1 month. After that, we'll do a poll.
and see which of the candidates is stronger than the others. Then we see the one who is weaker, we advise to step down so that we don't share the votes and then lose to our opponent. Kendo nolero ni winjruok oseketi kaka gibiro tiyo e yiero mabiro. The areas like you find in Nakuru, that if ODM fields candidates there, then the Jubilee candidates and ODM will share the votes and likely lose to our opponent. So therefore, ODM does not field some of those areas. We support the Jubilee candidates in those areas. Mtai Kagwe ma en jatend migawo mar thieth gi nyawadgi mochung'ne weche tudruok e piny owacho mar Jubilee, Jo Musheru, nokono oganda jo Nyeri ni yo mar Azimio ema nyaka gilu ni mano kende ema biro loko ngimagi. Because you said at Uhuru Park, Kibaki Tosha, we, at least we from Nyeri, will also now say, Raila Tosha. We are on the right track. We are on the right path. We are following our leader. He's very clear on where we are going and what our future looks like. So I have no hesitation in supporting His Excellency Raila Odinga. We have to support this Mzee because, first of all, as Nyeri, as a community, let me tell you bluntly, this is our best option. Odinga mosebedo kogo tach ngima Mount Kenya no konjo dago mondo tembedo mabor gi siasa mag akwede mag dho udi. Kibaki alikuja Kisumu kwa rally kule kwa kiwanja, yani mimi ilifurika, nikasema huyu Kibaki ndiyo kijana ya Ramogi ya siasa na nataka mpige kura. Wajaluo walipiga kura 98.5%. Hiyo inaonyesha nyinyi kwamba hii siasa ya ukabila is just skin deep. It's just skin deep. Ilikwisha wakati hii ndio 2002 huko. Na Wajaluo walipigia Kibaki kama wote kura. The end has come. If we cannot finish it well, it's for us to blame ourselves, to our children and our children's children. As for me and my house, I want to end it well. Migosi Odinga koro apiny kom manyo kendo setombulu mag gwenge ma Mount Kenya ka wach maduong' en ni jodagi eki obed mabor kod siasa mag akwede mag dho udi. Odiochieng' makiny Odinga ochano romo kod oganda ma ok Nakuru gi Nyandarua mar twak kodgi. Eric Owenga, Ramogi TV, Kiambu County. Jalup jatend piny Kenya William Ruto kod Lange okwedo wach mane owach kod jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta e kinde nyasi mar ringo odiechieng' jotich e piny mangima ni Ruto osebedo ka buono tije. Ka giloso e kaunti ma Kisii, jodito mag Kenya Kwanza odok ne Ruto ka gilero ni jatend piny Kenya ema ne okete tenge. Chris Owino nigi ler mar wachni. E gino manenore kaka duokruok e kind jalup jatend piny William Ruto kod jatende Uhuru Kenyatta, Ruto koro wacho ni jatend piny ne okete tenge chenro mage kendo ema dibed ni ohinyo tend Jubilee. Wamempotezea wakati, mambo yamekwama, mambo yameharibika. Sasa wanajaribu kunilaumu mimi. Hawakuelewa, wakatuletea mambo ya BBI, wakazunguka na hiyo mambo yote sasa imekuwa kazi bure. Ruto ochung' kar tiende ni piny owacho mar Jubilee ne ochwalo chenro mathoth mag dongruok e thuolo mare mokwongo e kinde mane gitiyo kanyakla. Mimi wakati nilikuwa nasaidia rais, hakuna kitu ilikwama. Tulijenga reli, barabara tukazijenga, sitima tukaunganisha, TTI tukajenga. Ile mahali mambo yote imekwama ni second term, mahali Big Four ilikwama kwa sababu wale walipatiwa hiyo majukumu walishindwa. Wach makamano bende ne oser lwedo kod jotelo mamoko mag Kenya Kwanza mane onyiso jatend piny Uhuru Kenyatta mondo weluo oseo ne jalupne ewi midhiero mokwako piny owacho. Umekuwa na miaka 10 ukiwa pale, alafu umebakisha just about 100 days, unaanza kulalamika kwamba haujatekeleza wajibu wako kwa sababu deputy president wako hakuwa akikusaidia. I want to advise you, our president. We elected you to make sure there are no fuel queues in Kenya. We elected you to make sure
we have affordable food. We elected you to make sure we have a workable education system. We elected you to make sure we have Kenya where everybody and everyone is peaceful with adequate security. Above all, we elected you to show dignity and respect to anybody and everybody within your jurisdiction. Ile maneno ya watu ya kusema ya kwamba His Excellency aliabscond duty. The constitution is very clear. He can only support, he complements the work of His Excellency the President, and he does what is given. Unalaumu mtu ambaye hujapea kazi hata siku moja. Ukaenda ukapeana kazi kwa waziri fulani mmoja. Ukaacha deputy president ambaye alikutafutia kura. Hata Yesu bwana atakulaani bwana. Jatend piny Uhuru Kenyatta ne oseo William Ruto kinde nyasi mar jotiche juma mokalo kuom weyo tijege kendo dhi nyime kod goyo siasa kar konye e chwalo chenro piny owacho. E romo ma kawuono, Ruto osingo mar kelo lokruok e sekta mar pur kaka yo mar neno ni jopur oketo omenda e ofukegi kaachiel gi konyo johala matindo kuom miyogi hola kaachiel gi gero chichni manyasani. Walituambia ya kwamba hawataki chai uzwe kwa soko pale kwa auction. Wanataka tufanye value addition, turudishe keteba, turudishe wale ambao wanaongeza dhamana na tuwe na chai ya Kenya inayouzwa kama chai ya Kisii ama chai ya Kenya, ili kila mkulima apate haki yake kwa mazao ambayo anapata. Jalup jatend piny otene romo ma kawuono kod josiasa mawuok e kaunti ma Kisii. Bang' romo ma kawuono, Ruto kod kweth mare mar Kenya Kwanza obago romo mag siasa e gwenge mag Rigoma e kaunti ma Nyamira. E limbe mare e kaunti ma Nyamira, jalup jatend piny William Ruto ogoyo kore ni midhiero duto mag piny owacho mar Jubilee ne ochakore odiochieng' mane okete tenge e chano chenro mag piny owacho. Chris Owino, Ramogi TV, Rigoma, Nyamira County. Kata kamano, riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance owuok makech gi jalup jatend Kenya William Ruto kendo dwaro ni ogwe tao kuom kiro weche ne jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. E ote ma ochuo gi jagoro mar kuku mar tend Azimio la Umoja One Kenya Alliance miluongo ni Rafael Tuju oseyo weche manyocha ogol gi jalup jatend Kenya William Ruto e kar tudruok mar mbui mar Twitter kanyocha oduokore gi jatend Kenya Uhuru Kenyatta. Ote ma kamano bende omiyo chwal gi jagoro mar Jubilee Jeremiah Kioni ma wacho ni Ruto emosechungo tenge gi chenro mag piny owacho. Jubilee dwaro ni jatelo no ogwe tao nikech oserem chiwo luor ne jatende. Duond bura mar ODM bende ndiko kasundo Ruto mondo ogwe tao kendo riwre gi kweth mar kwedo piny owacho. Ote mar ODM no chwal gi jagoro mar duond bura no miluongo ni Edwin Sifuna. Kwa mbele ni komiti manyocho chuogi ne manyo jalup Raila Odinga e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance koro ne obedo gi romo mare mokwongo kawuono. To kaka Walter Nyambagalero, jakom komitino ma en Noah Wekesa kod jagoro mare Elizabeth Meyo olero ni gibiro mana deo jokanyo manie riwruogno kende. Jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga maidendo ni Azimio la Umoja Secretariat kawuono ne obedo kod romo madundo kendo podho Noah Wekesa kaka jakom komitino. Elizabeth Mayo is the secretary to the committee and Paul Mwangi is the legal advisor. Members unanimously elected me, Noah Wekesa, as the chairperson of the committee. Kamiti mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance moting'o ji abiriyo bende ochiwo thuolo ne jok magombo bedo kaka jalup Odinga e laro komten piny Kenya mondo chwal kwayo margi kapok ochopo tarik 6 dweni. The committee requests any constituent party members of the Azimio la Umoja One Kenya Alliance that wishes to nominate any person for consideration as a candidate for the position of Deputy President of the Coalition to submit the name of such a person by close of business tomorrow. Jakom komitino Noah Wekesa kod jagoro mar Elizabeth Meyo olero ni gibiro mana kawo jogo manie duond buche mokelo kanyakla riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. The committee shall only consider candidates
who are members of the constituent party, members of the Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Nyaka sani, moko kuom jogo mosenyiso dwaro mar bedo kaka jalup jatend piny e ng'welaro kom tend piny Kenya okelo kanyakla gavana ma Machakos Alfred Mutua, Ali Hassan Joho, ma en gavana ma Mombasa, Kalonzo Musyoka ma jatend Wiper Party, Martha Karua, motelo ne NARC Kenya, kod Peter Kenneth, mane en jaod bura machon Magatanga. E kinde modong' thuolo machuok to nyinge jok magombo bedo jalup jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ichwalo ne kamiti mondo go kogno wich bar kod guonyo wich en ni ng'ano ma hape biro leng'ore. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kwa report mar Walter Nyambaga en ni duol matayo yiere pacho ka endi ABC ochako chenro mar yango nying ji duto manondikore kaka jogo ombulu motelo ne yiero madwe mar 8. Kaluwore gi jakom mar ABC Wafula Chebukati kokalo e andika moyiedhi mar piny owacho mane ogo chapa tarik 28 dwe mar 4. Chenro madhi timore kuom ndalo 30 nyaka tarik 2 dwe mar 6 en mana mano mar keto ikruok manimba ne yiero maduong'. George Bati nigi ler mar wachni. Ndalo 96 kende modong' to ganda jo Kenya dhi debe. Duol mar IBC ochako chenro mabiro neno ni yiero timore yo makare, kendo mana jogo ombulu mapuodhi ema ogoyo ombulu e chenro ma idendo ni voter verification. Kaluwore kod oboke mar andika moyiedhi ma oketi gaset mar piny owacho, jakom mar IBC Wafula Chebukati oyango ni chenro no mar ndalo 30 en mar chiwo thuolo ne oganda mondo yang nonro kokalo e masinde mag IBC. Chenro no machakore kawuono tarik 4 dwe mar 5 biro dhi nyime nyaka tarik 2 dwe mar 6, kendo miyo oganda thuolo mar yango ka bende nitie both manyalo bet ni ne otimore kinde ndikruok mar jogo ombulu, koting'o kaka ondik nying jogo ombulu kod kama ne ng'ato ndikore ni odhi goyo ombulu. IBC bende chiwo thuolo mar ndalo 30 ne ng'at ma oyudo ka nonro ne ok ondik makare mondo ter ywak mare apisi mag IEBC manitie machiegni mondo ne kaka inyalo konygi. Mondo chiw thuolo ne jopiny mar yango nonro gi kaka jogo ombulu, IEBC ochungo chenro duto mag ndiko jogo ombulu manyien e pacho ka kod pinje maoko kochakore kawuono tarik 4 dwe mar 5 higani nyaka tarik 13 dwe mar 3 higa manyien mar 2023. George Bati, Ramogi TV. Kora mugi wadhi e yueyo moro machuok. Wageno ni kwa duogo to wabro yudo jaod bura ma Kisumu County Rosa Buyu mabe odoro kom mar Kisumu West, lakini wadago kode mbaka mar manyo jalup Raila Odinga. En ng'ano machal nade ma jo Azimio dwaro, to ben sa mar manyo miyo kom no ne ng'ama miyo mane mbaka mwadhi go kode nyalo yude e namba na ria dek auchiel nono nyalo na message mo matin. Wabro go kode mbaka bang' dakika moko machuok. This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Chinda TV ki Shabiki. Shabiki.com. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nipe nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile aliye juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Alafu unaona ukipanda April unapata mazao kabisa. Alafu hata ng'ombe asipenagi baridi. Lazima usinunulie duvet. Pata hadi 100% data zaidi bila kulipa zaidi. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga star 544 hash au fungua my Safaricom app kupata data yako leo. This is a permanent offer.
Safaricom is for you. Have doo-doos taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doos strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Shinda TV kishabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Kinde ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor, imedo kilo 10, nikech kimedo kilo, timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigi tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kuponi laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 mamidhiambo. Kadala biomit kiyudo jabayo wadu. Akoni biomit kiyudo jabayo wadu. Kadala miel mit kiyudo jamiel wadu. Hello my people, this is your boy Musa Jakadala aka The Joyman. To get Mitgiwadu as a skiza team, kindly dial *860*413#. Hani biomit kiyudo jamiel wadu. Ramogi TV, eot mar jotumbe duto. Niko Ramogi wadhi mbele gi chenro marwa mar Oimore, watimo mos ni wadwaro yudo jaod bura ma Kisumu iluongo ni Rosa Buyi, to gik miloso gi lwet dhano gi samoro tamore, pod ko yude seche ma chenro pok orumo to wabro go kode mbaka, to kotamore be wanayude chieng' machielo kamano. Wadhi mbele ni jatend migawo mar somo George Magoha omedo jiwo sikunde ni ochiw thuolo ne jopuonjre duto mondo donje klas 9 ma ok oriembgi kata dichiel. Magoha loso ka en odiechieng' ma jopuonjre manyocha otimo penj margi mar klas 8 KCPE ne ochako chopo e sikunde mag sekondar e dala kaendi, kata kamano pod nitiere ywak mang'eny.
This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shinda TV Kishabiki. Shabiki.com. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Huh? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Ooh. Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone. Alafu unaona ukipanda April unapata mazao kabisa. Alafu hata ng'ombe asipenagi baridi, lazima usinunulie duvet. Pata hadi 100% data zaidi bila kulipa zaidi. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga star 544 hash au fungua my Safaricom app kupata data yako leo. This is a permanent offer. Safaricom is for you. Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100.
This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com. Is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Chinda TV Kishabiki. Shabiki.com. Oh, ni aje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Ooh. Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone. Alafu unaona ukipanda April unapata mazao kabisa. Alafu hata ng'ombe asipenagi baridi, lazima usinunulie duvet. Pata hadi 100% data zaidi bila kulipa zaidi. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga star 544# au fungua my Safaricom app kupata data yako leo. This is a permanent offer. Safaricom is for you. Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Chinda TV Kishabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305.
Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwandu no nigi kasoro ma en owuon emokelo. Waluare kuliet pa wamiyo moae thurwa ka kod moae pinje te mag Afrika gi pinje maoko. Yud thuolo mar neno gi ng'eyo jothumbe muhero kikelo gi Lind Ramogi to kod DJ Kolo kod instrumentals e chenro mar thum Dagmor mana e Ramogi TV. Kinde ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor imedo kilo 10 nikech kimedo kilo timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigi tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kuponi laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 mamidhiambo. Pok gunde ng'eny nikech imedo fweny gi piny maru. Interest no kod neno gik moko kaka di YouTube, bet gi jogoro moko be ka inyalo kaka igoro. Wantiere koda sunga kaluwore koda kit pok mantiere e aluora marwa. Ji oseng'e value mar tijwa. Chon ji ne paro ni law mowuok oko ber bolo law motwang' ka. Wafwenyo gi kendo wamiyo gi thuolo mar nyisruok. Nitie jok mane industry mosebede industry for so long. Los kod gi penj gi ni adwa loso gini talose nade. Kik yie mar pok kod talanta bai chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi kitayo kod an Sharon Ong'ao. Nyikwa Ramogi watimo mos kendo wakwayo ng'uono. Ing'e ni gik miloso gi lwet dhano gi samoro gikethore ga matin. Moko bimedo gi lamo jo kama. Lakini koro waseduoga ang'e ni koro ageno nuwinjowa maler. Na wacho ni unyalo go mbaka kod 2-3-6-00 mane kaka inyalo yudo wa SMS. To koro wadhi mbele gi chenro marwa ni kawuono. Odiochieng' ma kawuono ni chenro mar rwako jopuonjre mane otimo KCPE ne dhi nyime skunde sekondar mopogore opogore. Gwenge ma Kaluo bende skunde ne omedo rwako jopuonjre mathoth mokalo. Millicent Adhiambo nigi ler mar wachni. En dwe achiel kende nyaka ne migawo mar somo gola yanga duoko mag piny ma klas 8 kendo chenro mar rwako jopuonjre go e klas 9 ochakore ayanga kawuono. Limbe wa skund sekondar mar nyiri ma Kisumu Girls, jonyuol leronwa pek magirado godo e weche mag wuoth kod yudo uniforms. Alo mokadho ni nyalo yudo ka school fees, uniform giketo $8,000 kata 9 tiyudo gik moko te. Kawuono no laro 34,036 maka ionge godo to kaka nyathi nyalo donje school ne onge. Lakini ninge challenge the Ministry of Education iangalie maneno ya uniforms. That's a challenge to many parents, and nimeona shule mingi pia ni complaints, the same complaints. Many parents are complaining the same. Fare ni malo, kuonde ma wanyiewe gik moko bendo dhi malo, chiegni twice price monego nyiewo. Komachielo e skin sekondar mar yawuoyi gi nyiri ma Saverian, jonyuol makono ywago wach duoko gi pacho nikech koso bedo gi moko kuom gik madwarore kuomgi mondo girwak nyithindo e skul. Tire gik moko ma jonyuol ok ng'eyo ni onego bed ni gibiro godo, and ka gichopo kar kae tigolo gi gidok. To koro the challenges mantiere ni samoro do ka janyuol na Wasiaya, samoro janyuol wa Migori, samoro janyuol wa kata mana Nairobi. Kochopo kar kae to nitiere gik ma ichaki gome kendo ge nyathi ochako dok godo kendo. Koro ng'eni to gima igolo ne samoro no kondik kata mana e calling letter. Jalup jatend skul ma Kisumu Girls Jemima Abok leronwa ni chenro ni dhi maber kendo gitemo mar neno ni girwako nyithindo duto mane omi thuolo e skunno, wach mane osir kod nyawadgi motelo ne skund sekondar ma Saverian Matthews Otieno.
Nyithindo osedonjo e skul maber kendo kochakre okinyi nyaka sani saa 7 waserwako nyithindo moromo 200. Pod moko pod nitiere yo mabiro, waneno ka gisedonjo maber kendo wach school fees ok waneno kosebedo negi msigo. Jonyuol mang'eny osechudo, gik mane dwaro bende gibiro godo. Kachopo sani ma en kar saa 9 odiechieng' waserwako nyithindo maromo 51 nyithindo manyiri, 35 nyithindo mayowuoyi. Jamima omedo ni gisetimo ikruok makare kotenre kod lokruok mabiro bedo yor somo mapacho kaendi mong'ere kaka CBC chop higa 2023. Wantiere gi klas ma sirikal osegero mar CBC ma nyithindo madonjo e higa mar 2023 kendo kaluwore gi wach kuonde ma nyithindo ninde, nitiere dormitory monego chaki mondo ka nyithindo biro January higa manyien to dormitory no oseikre. Jatelo mochung'ne kar nindo e skundero mar nyiri ma Kisumu Girls, Rose Odhiambo, olero ni nochuno mondo gilo klese 5 kar nindo nikech kwan mamalo mar jopuonjre mane giyudo. Wadwa ni mondo 100% transition mar government ni mondo wa achieve fully. Koro ne chuno ni nyaka walok classes moko mondo mi nyithindo duto momiwa oyud kama nyalo ninde mondo gisom maber. Jonyuol go ne ojiwo nyithindo mondo mak somgi matek mondo gilos ngimagi makiny. Kuom nyithindo mwakelo skul ne watemo ywayo itgi ni ka ginyalo yie to mondo mi gisomi motegno ka gineno ni jonyuol osebedo kod changamoto mang'eny mag fee gi gik makamago. Ne nyithindo gin bende giti matek ka ng'eni jonyuol chandre nikech gin. Kata obedo ni pek neno e luwo chik mar rwako jopuonjre manotimo KCPE e skunde sekondar kod jonyuol temo kar nyalogi mar neno ni jopuonjre go odonjo e klas 9 kendo chwalo sombgi nyime. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu. Kama wakwayo muono kendo kura pani wabro loro chenro no gikanyo nikech weche moko ok dhi maber ahinya, wabro rieyogi kaso wabro duogo iri. Kamano unen maber jo kama.